ni endi kaachiel kod jotelo mamoko nyakwar Mojuma. Kama kaka ne giloso. Tuepukane na ukabila, tuepukane na ukabila, kwa sababu hatutaki tulete ukabila kwa Kenya, na bali Mheshimiwa Rais ndio anasimamia taifa nzima, Afrika nzima kwa mambo ya amani. Nchi yetu ya Kenya imewahi kupata matatizo. Tungetaka kuhimiza ya kwamba taifa letu ni moja. We are one indivisible united country and we should not take the unity of our country, the security of our country, the stability of our country, we should not take it for granted because in the past we have suffered. And we should not have this story of one county, Mandera County, against Kiambu County, Mandera County or Wajir County against Kisumu County. The people who live in all these 47 counties are Kenyans. Ken otemo dimbe kendo miya paro kaka Ford ne obarore obarore Ford Kenya, Ford People, Ford Asili, ODM ka bende Kalonzo nochako ringo gi bathe moro kanyo, Jakom ochako dong' gi mare moro kanyo ndalo machon cha. Neno ka gima wa kata obedo ni wantiere kod chik miluongo ni Political Parties Act. Be wan gi political parties e Kenya ka? Koso magi mana vehicles mag convenience? Wawachoga pile ni special purpose vehicles mar elections. Kotiek atieka election ni e to ng'ato nyono mbele. Ing'e ni king'iyo Political Parties Act ni, amendment ma 2016, nitie gima noket maniluongo ni ban party hopping. Ma ndalogo ni idwa nyon ma kichikori e chama machielo tilus. Nitie, chikno nitie. To ng'ama luwe? Onge ng'ama luwe. Manyiso ni onge party discipline. Sama onge party discipline no, emomiyo kawacho ni special purpose vehicles. Idonje chama ni mondo oyieri. Kok oyieri kata sani jagoro maduong' mar UDA Malala. Kane wadhi e yiero ne en ja ANC. Nok en ja UDA. To kotieko to chikore koni. Manyiso ni ne entiere mana kacha cha mondo oyiere gavana. Kendo chikore timiye leo maduong' e duond bura. Kane ok oyudo mar gavana no, onge gima koro nodong' ne ANC. ANC koro odong' shell. Koro odogo manyo ma kama otimo ang'owa modonje. Mana kaka iwinjo kaka en owacho niya ni pinje molony political parties gi nigi ideologies to mano e gima owacho ga pile ka. Ni kaka wuon achiew mawacho ni aja ODM. Onego bed ni katiba mar ODM chal na mana kaka katiba mar Kenya. Manyiso ni gimoro amora ma ODM ochung'ne onego bed ni ok arit kata ni leadership mar ODM onyisa gima tim. Onego bed ni atimo nikech mano emomiyo nadonjo e chamano. Kadonjo e UDA, onego bed ni achimra gi UDA tin nikech nitie sera mag UDA manomiyo atimo ang'owa adonjo e UDA. Sani kidhi ka registrar of political parties, parties mobedo registered dhi 90. But kata in kawuono kwabet kodi kama mwachako kwano chama ma nitiere go, adi mibiro kwano kapani ibiro kadho kata 10. Manyiso ni nitiere jok ma register party marito ma chieng' ma yiero dhi chopo to uso. Mana kaka sani ineno jalup William Ruto ni iwacho ni manyo chama. Chama no ibiro yudo ka en mana moket kanyo. Kata ndalo moko nyocha wanyisou ni tawe nyocha ji 50 mosetemo register tawe. En mana ni registrar mar political parties notamre nikech king'iyo chik mar Political Parties Act section 8 wacho ni ok onego bed insightful kata ang'o ing'e ni tawe nitiere gi connotation moro ma kaka owache. Weche moko manyalo tugo juok dhano. Koro iyudo kaka ma wantiere ni magi e shida ma wantiere. Nyalo bedo gombo ndiko tibim gi tielo lagene. Koro ng'ato ka ng'ato donjo e chama ok ni o identify gi ideologies go. O identify gi leadership mar chama no. Manyiso ni wuon chama no emoluwo. Kata sani king'iyo ng'iya ng'iya chakre ne multi-party donji, coalitions mwasebedo godo. Nyisa ni coalition mane moloso sirikal mochako loso mar ariyo. Onge. Kata sani Azimio kata Kenya Kwanza mwawuoyo ne ni. Anyalo nyisi ni kogik 2027 ok wabi bet gi Azimio to ok wabi bet gi Kenya Kwanza. Wabro bedo kendo gi outfit machielo manyiso ni gigonyore, giduogo gi nying manyien mondo mi kane nitie gik mane Azimio timo maricho to koduogo ir jopiny to biro gi nying manyien mok inyal keto gik mane Azimio otimo ang'o otimo ka. Kenya Kwanza be kobiro to obiro gi nying manyien. Emomiyo ineno ka nchi Kenya Kwanza nyiso affiliate parties ni koro gi dissolve mondo gidonje UDA. Obvious kata ka gidonje UDA ok obi bedo UDA ka wadhi e elections ma 2027. Ubiro yudo ka koro en UDA manigi nying manyien kendo. Koro mano e gima ineno ka siasa maketho jo Kenya ka nikech en siasa mar interest. Adonje siasa mondo mi ayomb elections. Kok ayude tamanyo kama anyalo bedo comfortable. Ma koro ok athagra nikech ka en sirikal tadonjo e sirikal. Kok en sirikal, ka en opposition, ka opposition strong tadonjo kanyo nikech ang'e ni kanyo ema anego olemo ma ka ji dhi e kura tang'e kaka abro position myself kama nitie. Kawado Dhi adhi nyime to nitie kamoro ma ang' agombo ni uduoka ji ariyo. Ni koko gi tugni mag political parties gi nyisa ang'o kuom Ruto as a person, as a politician? Nikech kanene ODM noneno gima notimore, kanene KANU YK92 nong'eyo gima notimore momiyo ne e kinde kod Jirongo nokethore. Kung'eyo Jubilee bende nitie gik manotimore. Ing'e ni siasa pile wawacho ga niya, onge permanent enemies. Wan ga mana gi converging interest kata different interest. Manyiso ni sani Rigathi Gachagua gi William Ruto marriage margi ne en mar convenience mana kaka nowacho mar Uhuru Kenyatta gi William Ruto nikech machicha ICC nokelogi. Moro ni be tanga tanga nokelogi, tanga tanga makoro duogo no nikech gitene gin e tanga tanga. To Uhuru odong' koni gi kieleweke. Koro iyudo ka shida mane gintiere go ma kata Gachagua ni winjo kowacho ni nodonjo e sirikal a bitter man. To bang' higa achiel to oweyo ne ji kata en jok mokosone mondo otim ang'o ong'uonne. Oyudo warruok. Oyudo warruok bang' higa achiel. Koro mano nyisi niya nitie gima nokelogi. Lakini Obado director jakenyo nitie picha moro maneno kiketo kanyo mar jalup jatend piny Kenya e wang' tipo mar Ramogi TV ka sani. Maneno ka gima luwore koda gima Ken Mwangi Robin wacho. Koro iyudo ka iluongo ni center can no longer hold. Koro ka gisebet kachacha to giyudo ka kara kitanda ni gintiere kae to ok giwinjre. Koro ang' niyud kiwuok nadi nikech kama koro gichope ni ne kaka weche dire. Nyichi neno ka jalup William Ruto wacho ni MPs moko wuotho chikre gi chopa pile pile billions gitiyo godo. Ineno ka migosi William Ruto wacho ni wabunge nyaka wuothi. Nyaka wuothi mondo otim ang'o one constituencies. Kane jalup William Ruto Rigathi Gachagua oduogo masawa korgi ni winjo kowacho ni mbele ka opangna kata neno mudho. Ni ineno ka William Ruto noduoke nyoro mowacho ni onge iluongo ni prophets of doom onge kanyo mbele kanyo. Kama nitiere en mana taya ler nitie. To ni ineno ka Ichung'wa be nowacho the same. Manyisi ni wuoyo kaka gidire wuoyo no kata de wawuondre mana nade ni weche ber. To nitiere kaka ng'owa weche ok ber. Mana kaka ineno Ken osedimbo, kaka ineno ka jogi nyocha wuoyo ka Cleophas Malala nogolo statement. To gini nok ochako ka. Kisebet king'iyo kata reports mwasegolo, mane nche UDA chako grassroots elections, mokwongo tik tik mar grassroots, ne nitie weche Nairobi. Kane ineno mane ni Malala otemo ni dwa chiwo press statement to chairman mar elections board Mwaura wacho ni oonge authority mar wuoyo e wach elections. En secretary mar chama oti tije mar goro. Owe elections otim gi elections board. Mamache mane ywaruok otimo ang'owa ochakore. Kane ineno kata mane ginyiewo tablets mane budget manoketi nineno ka William obiro kendo mogolo budget no. Koro iyudo ka nitiere kaka weche osebet ka nitiere mang'eny. En aparo mana ni nitiere kaka nche gin e iye piny kuchocho sani koro ne giwuok. Kata jok mane tiyo ka Hustler headquarters ni wacho ni budget ma ji chulo godo ji matiyo kanyo nche gi ichulo ji mana 80,000 e dwe. Kane William obiro noket tenge ma sani nitie jok matiyo kanyo ma pok otimo ang'owa pok ochul. Ni ineno kata ni wacho ni nyaka ofise moko be olor dhoudi. Koro mano nyisi ni kata ka jogi wuoyo, en mana nok ginyal wuoyo te mondo giwach niya ni ni nitiere ywaruok e chama. Nikech chama ni nyiche giwacho ni biro bet kaka ANC ma sani o lose majority. Keni koro wabo dhi e CCM nikech apani CCM ema koro dong'. ZANU PF ero biro e elections Zimbabwe dhi timore. Ing'e ni mage independence parties. Koro wakia nikech mano ema nyiche UDA owacho ni gidwa bedo kaka chamago. Chamago. Koro mano ema wabiro neno ka be gibiro chopo kanyo nikech kineno kaka jomasawa sani wuoyo ni ineno ka Rigathi kane wuoyo e dhok jogi. Nowacho nyaka ni nyocha nowuonde mondo odhi olure gi migosi Uhuru Kenyatta moyanyo moyanyo nyaka family no. To bang'e to noyudo ka kara mana manene jok mane dwaro ni mondo gitengre kaka jo Masawa. Koro en okwayo ng'uono ni dhoge nokier. Lakini koro sani oseneno light, koro duogo. Ni neno kowuoyo gi dhoge mokwayo kabisa. Mokwayo. Mowacho ni nyaka wabed ang'owa e Achiel. gimoro achiel. Kendo ni neno ka wach ni odogo wuok kabisa o resuscitate wach mar ethnic balkanization. But ing'e ni gini en mana siasa. Nikech josiasa be ema chakega. Josiasa be ema wache, gin be ema giwuoye wach koro sani mar ethnic no. Jo Kenya wan to wan mana sawa. Erokamano. Eh. Mapiyo piyo.